Kopogore gi mano bende par ni jalup jatend piny Kenya mana ka nasenyisi ni obiro bedo koyawo romo mano mag jolup governors e kaunti ma Mombasa. Bang' mano entiere gi chenro mopogore opogore e kaunti ma Mombasa. Kano romo kanyo saa 5 mano mar onyango, obiro bedo kochiwo yiedhi 6 ahinya ahinya ne jotim nonro mago mong'ere kaka Coast Guards ma bende ojachiwo arita kwe ahinya ahinya e gwenge mag Kwale chula mong'ere kaka Liwatoni mantiere e kaunti ma Kwale. Obiro bedo kochiwo negi surveillance boats kata mana yiedhi ma bende itimo godo kata mana inyayo godo arita kwe mano e chula ma Liwatoni. Bang' mano kanoromo saa 7 mar odiochieng', Gachagua bende biro bedo e sub county ma Lunga Lunga kama bende obiro bedo e port mong'ere kaka Shimoni. Kanyo bende obiro bedo kochiwo yiedhi 8 ne jolupo mano mantiere e gwenge kata mana e sub county ma Lunga Lunga. Obiro bedo kotieko chenro mare e kaunti ma Mombasa ka onoromo saa 9 mar odhiambo mar odiochieng' ma kawuono. Gachagua biro bedo mano e sub county ma Matuga. Obiro bedo e sikul mano mar sekondar mong'ere kaka Kwale kama bende obiro chopo e nyasi mar chiwo mich kata kiero gi dho ngere prize giving ceremony. Duto te jo Jaoko biro bedo kamenyonwa e kaunti ma Mombasa.